il samoro ntiere moko kuom buche ma bende sebedo kata mana kiluwo kuom ranyisi eka noneno ka nek mar Baby Pendo eka noneno ka bura nong'ad machiegni higni buora mosekadho. Salim. En kamano adwa nachak gi wacho ni ayiera gi jowadwa ni joma oyudo hinyruok, joma onegi e weche mag ng'anyo gi onego bed ni ka compensation nitie to itimo nigi giduto ma ok obuon jomoko. However, adwa naket caution ni kwadek end up nwa commercialize ng'anyo, nanyalo dhi kuro to aeti hinya, aeti chula, and especially kobila ong'eyo ni kokelo hinyruok to piny owacho ema biro chulo ni wan waduto kaka jo Kenya, nikech ka sirikal chulo to sirikal e wan. Agombo ni mondo mi sirikal onya ahinya, while compensation is okay, mondo wachope gimiluongo restitution, waduok familia kama ne gintie, kaka koro mar japuonj Ojwang' ma en manyien breadwinner, ere kaka wakonyo mondo mi familia no oyud fidia manyalo duoko gi kama onego gibede. But nego sirikal onego kaw okang' be mondo gi ensure ni police bende bedo gi individual responsibility. Kata ka wach compensation iwacho to in kaka obila gini ok itonyie kapo ni itimo ketho makama. And mano waneno ka koro chakore kabisa wach mar japuonj Ojwang' ni kata dipondi kata wach ni kia nan kure kata imang'o gini biro duogo manyaka manyi ni wuon manyaka kaw ni okang'. The other element ma very important en wach mar command responsibility, and mano tudre gi penjo ma koro ipenja. Command responsibility en chik mineno ka obila nige gi kanyo ma very silent out of their standing orders mag obila ni ng'ato ok nyal kwedo chik mano momiye gi jatende kata ka chik no ok ni kare. Ineno kata ka gidhi e ng'anyo ka ineno documentary ma BBC tiwinjo ka nyaka bedie ng'ama chiwo koma Nyakorom Gajwang' chal ka gima wakili Salim Odeny olal kanyo. Kata kamano buore Nairobi ka ineno kanyo ka jong'anyo na tugo adhula, ne gitugo mpira Nyakorom Gajwang' e wang' apaya mano buore Nairobi ka e CBD e chuny boma ma Nairobi. Kata kamano ineno kanyo kokegi kod obila. Seth, iwacho ni jong'anyo kata mana ka tugo to kora ikayo gi akaya go obila tek ni kik gichokre. Ageni Salim, koso Salim oseduogo? Aparo ni Seth wadhi nyime. Salim aparo ni nitie kaka obedo kod ng'ikruok mano mar duol kanyo. So I think gige moko aina go onego bed ni nyare mondo mi kik ng'ato fweny ni onyalo timo tulo kata onyalo timo gimoro ae to tony ma ok odhiye. Mogik e wach mamiyo gik moko samoro dhi mos en ni IPOA be pok live up to the expectation mar jopiny. IPOA ni pod chalo ka gima onge goteku makare, nikech last time nani studio kanyo napimo ni kithoe modhuro mosetimore e police stations mang'eny kabisa. King'e chako kata gi Bondo kucho, I gave you a case ma Bondo moseyuare kabisa maonge gima osetim, onge inquest mosetim, en gima osedhi kamano ng'ato tho e police station. Wang'eyo moko ma bende osekawo okang' kaka mar Waraka mane ng'ato negi I think in 2012, mane IPOA bire very fast around 2013 mokawo okang' ni OCS mar Waraka by that time. Other cases moko timre Makueni, nyathi ma ja higa achiel manonegi e police station ka en e sel gi min gi ka nyathino to onge ketho motimo. Up to now pod ok wane kokange osekawo kabisa gi IPOA. So aparo ni IPOA oseng'iso ng'ikruok aero sasa misiemo wang'i to giywak kaka gionge resources, kia gibedo underfunded. Gik monego bed ni giywak ne seche mamoko girito nyaka wawach chiw ng'ur wach obila eka gichako wacho ni makata uneno wachowa ni waonge gi pawo makama, waonge kiage pesa moromo. Pesa go onego giwach sama onego giwach gie, but onego bed ni giwuok oko motegno mondo ginon, nikech onge gimachielo ma gitimo. Tijgi en ng'iyo kaka oversight policing ma Kenya ka, ere kaka police tiyo tije, ere ng'ur ma ji nigi e wi obila mondo mi kik giritwa nyaka last minute kaka koro giywak. So aparo ni wika link osebedo IPOA mondo mi kik ok gikaw okang'. Kuonde moko gitimo maber, I agree with them, like case ma wacho mapile mineno mar Waraka no. If it was not for IPOA, kijana miluongo no Mondi would have been charged for that murder, ma police do cover up magino dhi kamano. But because IPOA came in, IPOA realized ni OCS ema no cause negni kende owuon, not even through a junior police officer. So I think ni kuonde moko gitimo maber, to kuonde moko gin kod ng'ikruok, aparo ni gibagua. But this issue mar Ojwang' should be a wake up call to them. Kech kata gini neno ka koro giduogo e gine drawing board
magi admit kuonde mamoko. En pressure ma jopiny ochiwo emineno ka Isaka San koro wacho niya nitie nek mamoko mosetimre over 20 nyaka nye wacho jwang'ni muochi e police station mopogore opogore. We want them to bring those people to book and ensure that every police is held accountable, and where there is a command responsibility, the person issuing the command is equally held to book and brought to justice. Recommend. Hero kama na inyanya kwa mga juanga tipo mupogoro pogore gin tipo